Adwa kwere kamoro. Raila ne ok obet piny gi Kibaki. Eh, akia ni historia no nosomo kanye. Raila nochun mondo obed piny gi Kibaki. Raila ne ok obet piny gi Kibaki nohero ni koro a a nochune gi. Eh. Koro kanyo Kanyo losi. Wuonyamul osomane historia mare mondo ong'i ane. Eh. Historia be We are a bakowa. house of records. National Accord and Reconciliation Act. Erokamano. VOJ ing'e ni gima ipenja no kadok chien maber to aparo ni aparo ni definition maber mar ODM ni a party at crossroads. Eh, within. En akikiore. Eh, within. Manyiso ni gi struggle for identity. Aparo ni mano e kaka wanyalo kete. Nikech ing'e ni nitie jo ODM mane lead, mane nie leadership mar ODM. Mano resign modonje sirikal. Manyiso ni sani onge olemo ma gin gang'owa E e ODM. chama. Manyiso ni gin gibedo nominated kaka iluongo gi ni experts. Mondo gidonje e sirikal mondo gitim ang'owa giti tich sirikal. To nitiere ODM the party joma nokawo positions mane giwegi. Ma koro nonego bed ni gin ema gitayo ang'owa gin ema koro gitayo chama. Ting'e ni wan e democracy. Pile iwacho ga ni democracy is expensive. Nikech ng'ato ka ng'ato nyaka iyie gi ratiro mare. Onge maber to onge marach. Lure gi kaka in emitimo ang'owa, in eming'iye. Mar adek king'iyo kata sani e bunge, pok aneno ka ODM ofold mowacho ni wan koro wan e sirikal, wa cross the aisle. Koro wadhi e majority party. To wawe koro minority ni ne Kalonzo gini jok ma sani luongre ni the official opposition party. Koro kama wantiere ni nyiso ni ODM pod nitiere kama ne nitiere cha whether they are in the coalition mar Azimio whether it is a standalone political party to ODM pod ni kien. To jok mane gi dominate e sirikal ka be koro ni ang'owa e sirikal. Kani iwinjo wige manokadho cha niwinjo ka CS mar Energy Opiyo Wandayi nowacho maber niya wan wan e sirikal ok wa expect ni wanyalo criticize wawegi to wan tijwa en execute. Erokamano. Nyarawera, akwayo ni make mana gi kanyo. Akia ni saa kawuono ringo matek mokalo. Akia ni Obado in ema kawuono in e ng'eyo wach mar ng'wech ma piyo piyo ma saa ringe ni. Agombo ni wamake mana gi kanyo mondo Vincent Otieno miwa weche manyien lak saa 3 okinyi ma koni Ramogi FM. Ka waduogo nyakwa Ramogi, Nyarawila biro kwanye gi kama Mheshimiwa Opiyo Wandayi nyocha owacho ni ok onya pingo sirikal ma en e iye. Bedi ka lwedo mapidhi nyakwar Ramogi Ajwang'. Mae gima Nyarawila ne temo kete gi ngero ma oganda Luo ne thoth